Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Misawa kamoro moro mantiere janeno mar Color TV odiochieng' ma kawuono mar chieng' tich. Today, this morning, around 6 a.m., I received a report from one of my village elder called Philip Okoth that one of my residents has dropped in a borehole near Pereto. I informed the OCS Oruba police station to come and confirm the reality of what has happened in the Sima. Sasa naomba wananchi, kama uko na mgonjwa mwenye akili si sharp, tafadhali kaa naye karibu, usimwache atembee peke yake. Kama chile ni governor. Tumeweka teams pale, nimewaeleza tuweke pesa kidogo tuweze kufacilitate our community health workers waweze command across the whole border so that at least we do better screening and then have an isolation center. Kwa sababu tulikuwa na shida ya COVID, hatungependa tena Ebola ikuje isumbue watu wetu. So that's not Embu migosi wanyonyi oyango ni sikunde machalo kamago gisani koro yudo lal. Embu migosi wanyonyi oyango ni sikunde machalo kamago gisani koro yudo lal mathoth kaluwore kod kaka mwandu mathoth iwang'o kama gibiro bende kinde ma jopuonjre sikund sekondari ndo malenana koro or pacho odiochieng' ma kawuono kata thuolo ambapo wanafunzi wengi hasa katika Embu West Sub County wameshiriki katika mikomo ambayo imesababisha hasara katika shule hizo. Tafadhali wazazi ne oganda pacho kendi kama biro kinde moganda mowuok e kaunti ma Laikipia bende koro nyobago ng'anyo ka kwedo paro machalo kamano kinyalo paro ni riwruok mokelo kanyakla jochiw thieth e pacho kendi manindo Kenya Medical mambo ya quarantine huku kwake. Anasema Waamerikana wawezi kufika huku kwake kama wako na hiyo Ebola. Sasa tunawaleta hapa nini? Hiyo ukarimu ndio ulileta ukoloni hapa. Hiyo ukarimu wa Mwafrika. Ichieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. machiegni kendo siem mager koro gol ne jopuonjre mawuok e kaunti ma Migori kaluwore kanyendo koda amacha mabende koro osebedo kanenore sikunde mathoth e pacho kende kaachiel koda ng'anyo ka jogi mar mondo mi koro gine kanyendo ne girito mwandu sikunde to moloyo bedo koda kido makare kinde niendi machiegni nade machalo kamano kwako sikunde mopogore opogore kama endi biro e thuolo matin e juma achiel kende to kanyo jopuonjre maromo 10 kama nyinyi si mumeona ofisa yetu ya hapa. Kama una shuku chochote wafikia hao wakuje wakuchunguzie. Don't take anything for granted. You can imagine the pain kama mtoto wako ako kwa hiyo shule. Ndio sasa uendeshe gari kutoka hapa ndio ufike Gilgil. Hata unaweza kufa barabarani kwa shock tu peke yake. Lazima ikome. Color TV kowuok kar chung'ut bura ma Kuria West, kaunti ma Migori kowuok kar chung'ut bura ma Kuria West, kaunti ma Migori, nyinga Gorkoli. Bang' oganda ma pacho kaendi kwedo malich mokalo kelo ma nendo mar kar keto tenge jogo eko matiyo kod tuo nendo mar Ebola e winjruok koda piny Kenya kaachiel koda piny nendo mar Amerika
Jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto wuok oko kendo siro winjruok machalo kamano ma oyango ni ber kendo ne giwinjore mar mondo mi one ka a center in Laikipia Air Base. I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 40 in Eldoret, in Kenyatta Hospital in Thika, in Alupe Hospital in Thika, in Alupe Hospital in Busia, and in many other areas. In Busia and in many other areas. And these facilities are meant to make sure